Dwaro na apisa maduong' mochung'ne Tatu City Preston Mendehol mondo kwa ng'uono e lela kaluwore gi weche moko manowacho e lela manobalo gi cheno mapango tiyo gi lope ma alworano. Koloso e log tich mar kaunti ma Kiambu, Wamatangi wacho na tamala 10 mag lope mitime dongruok gi ji giwegi onego ochiw ne sirikal, kowacho ni okang' mar jataa tijeno en gino mochwal gi dwaro ma josiasa moko. Nowacho bende ni chik oyie wach gedo mar od Gavana gi mar jalupne, komedo ni okang' mar jataa tijeno omonogi yudo thuolo makare mar gedo udi mowinjore, kolero ni udi midwa gero gin mag jopiny to gin magi giwegi. Public apology for having intentionally called a press conference to malign my name as an individual and my government. And I'll be waiting for him to do that as quickly as possible. In the absence of a public apology, I'll seek redress in a court of law as an individual, because that was intended to malign me as a person.